Mak korka kori. An gi weche adek madwa ni mondo alosi. Mokwongo en ni ing'e ni wan kaka jokanam kwedo bedo ga mayot e dhogwa. Kendo jaluo en ng'ama kowuok ni dwa kwedo wach moro to onya kwedo ahinya. Kendo ang'e ni Nairobi kae gisegombo ni mondo wadok waba kidi to kono ok wadogi. Nikech sama naneno ka Lois kwedo weche gik, kendo gik mar William Ruto osetimo ne ogandawa korito ratirowa. An apako William Ruto, apako wuod Sugoi ni ahinya nikech chakre nomakre gi wuod Bondo Raila Amolo Odinga kendo tudgi gi wuod Kanyipir Raymond Omolo. Adiera ni nek joluo mane waneno Yuma, mane waneno River Yala cha e serikal mosekadho ka, wachno norumo. Kendo wan kaka jonam wan gi ratiro mar dak. To joma ne negowa chon, obila mane itiyo godo chon gi serikal nego jo ogandawa, wachno nosedhi piny. Emomiyo ineno ka apako wuod Sugoi ni mamalo, apake mathoth. Kendo agombo ni singowa kode onego ni wamiye kata higni 15, higni 10 tin. Mano katiba mar Kenya ok oyango. Wach mar ariyo madwa ni mondo alose niya, kama neno rem maduong' en niya, wach kwero e dak e kind joma dichuo gi joma nyiri ema e dhok ngere iluongo ni gender based violence. Ma wach ma kata ka serikal dwa keto keng' kata dwa lose wachni mondo oket kata chike moko manyamono, nikech machiegni waseneno ka nyithindwa manyiri inego yuma. To wachni kata ka serikal boketo keng' moko mabogeng'o nyithindwa manyiri pok kik neg, adwa wacho niya, ma ot madwa oro ne nyithindo madichuo kaka an, ni hera korumo to weya weya. Kik ineg nyathiwa manyako nikech wach hera. Hera en magi gik piny ma kata ka hera orumo, gochne mana joramogi kae ni imanyo mana nyako to inya orote mondo okonyi manyo nyako moro. Lakini onge kaka wakonyo ji manyo nyiri ka. But Mano inya go pok kata watimo. mana radio Ramogi. Gokinyi cha inya go mana simu iwach ni an hera kae oserumo. To kik waneg nyithindo manyako. Nyathi modhi skul kaka mae nikech ni nochamo fare ni moro, idwa deye nikech fare mag 20 kata mana single 200. To mar adek adwa ni owacho niya, asewinjo kiwacho ahinya kwed wach mar obila, ni obila nitie adiera ni nitie seche moko obila teko ma gitiyo godo seche moko kadho ahinya, lakini adiera niya, nitie jok moko mosedwaro ni piny ni orum kata mane chenro mokadho mar wach Gen Z cha. Seche moko adiera ber, tich mobila tiyo Kenya ni en tich maduong' ahinya nikech jopila ni ema osekonyo jopiny e rito ratirogi. Seche moko kata ka wang'ang'ore wang'eng'o ng'ungruok mang'eny e weche mag obila, obila oserito Kenya ni. Pare ni higa mokadho ni sama ne wantie diere mag Gen Z ni, ka jopiny nowuok mowang'o kata od bura, mowang'o kata State House, ma kata Ruto oringo modhi nyaka Sugoi. Udwa ni mondo piny owang' yawa. Koro seche moko sama waneno ka tich mobilo tiyo, gitimo tich maduong' ahinya. Haya.